kama chalo ka koro ka omenda osechopo e county bende itiyo kod yo makare ma kanyo ni mar mane moduogo godo mang ka osewinjo patch wall e wingi duto iwinjo kanyo kuom ranyisi kama osedogi ni ae e gwenge kanyo ero mano kuom ranyisi piero onge koro ka pi en gino ma oganda dwaro iloso kata kiwacho ni jotelo kata telo mar counties osebedo kata kitiyo makare ichiwo kuom ranyisi county ma Siaya miwa neni japiny ni kanye gigi duto bende japiny winjo ber mar county kata ber mar biro mar county kama intiere piny kacha mano kata kuom ranyisi kanyo wadhi ane county ma Siaya mano kama intie kendo ine achiel kuom apisas mantie county ma Siaya. Erokamano. Mokwongo daher wacho ni ber mwaseneno en devolution. Mokwongo kiwe gimoro amora kizungu wacho ni one of the objects of devolution ne ni mondo kel thuolo kata teko mar decision making ratiro mar chiwo paro mar kaka gik moko timre kuom japiny kendo da wacho ni mano en gima osedhi mbele kabisa nikech kichopo kawuono kata kaka itimo budget mar counties sana sana kata ma Siaya en ni nyaka bed gi japiny mago gi japiny mbaka kendo en gima onego bed ni timo machiegni gi japiny kabisa e village level but kalure gi weche mag logistics samoro itime e level mar ward iluongo ji e ward kaka an ward ma ae kitimo public participation tiluongo ji kamoro ni Mahaya koro ka ji odhi Mahaya kanyo to ji chiwo pachgi ni wan kaka jo West Asembo ward gombowa mag maendeleo en ni mondo kunynwa pika oketnwa ndara ka ogernwa ICD ka ogernwa chironi kamano to koro paroge ma sirikal riwo titimo gimiluongo ni prioritization kaachiel bende gi balancing kalure gi resources mantie koro kama do pogra gi paro matin kuom wadwa Kevin en ni ok en governor ma amua project monego tim telo maseneno katimre sana sana kaka Siaya en paro mawuok kuom japiny to mae lure gi needs mantie nikech kidhi tim assessment e kor gwengewa and Kevin giritimo mano kabisa ibaro ni nitie gwenge moko magin shida gi maduong kabisa NP magin digi gombo ni pesa te mar sirikal mondo timnegi mana weche mag pi gwenge moko bende dwaro ndara gwenge moko dwaro gik mopogore kamano to wang'e pile ni resources mabiro samoro koromo koro nyaka tim mana balancing nikech iyudo ni ka pesa obiro e county kata mana bilion 8 to 30% kende atamalo 30 ema dhi weche mag dongruok modong dhi gik miluongo ni recurrent kaachiel gi operations and maintenance O&M so inyalo yudo ni pesa obiro bilion 8 king'iye kamano to duong kabisa but kalure gi kaka sirikal en jogo michulo running sirikal kama 35% ema dhi weche mag maendeleo samoro koro dong kata bilion 3 kata 4 kende emidwa ng'inj kuom wards wagi kaka 30 wards to kalure gi mano ka bire sekta mar water kuma tiye achiel kuom dongruok mosebede en ni kane sirikal chakre kane devolution chakre atamalo 45% kende mar jopiny emana nigi access to clean and safe water gine jogo mane nyalo pi maler kendo pi mopuodhi minyalo tigo sani kwatimo assessment marwa gi sani to adoni percentage no osesudo 45 mochope 60%. To kendo wan bende waseloso programs magwa under leadership mar governor Orengo gi manifesto mare mwaketo chenro makare kaka wadwa gole 60 ni mondo chop 80 by the time watieko mana mondo woga atamalo 45 mosku ngadi mochop 60 gin gik mage motim karka tiende ni mieche yudo pi to bende jopiny yudo pi geni koso magi mana nonro ma itimo to ganda mapiny kaka wacho ni oyo manya bedo ni